To e kaunti ma Migori ni koro jatelo maduong' e kanisa mar SDA bade mar Anen Conference, Pastor Berin Ngore, okwayo oganda duto te mawuok e kaunti ma Migori mondo oket kwe kindegi mag campaigns. Pastor Ngore luwo ni kaunti ma Migori osebedo rameny ahinya kaka kanyo ma tulo jalo thoro wuoke e kindego mago mag yiero kata ndalo siasa, ka idwa ni mondo koro ji onyag kwe kata obedo ni gin gi chung' mopogore opogore e yor siasa. Jogo ma bende koro nosire oriwo kanyo jaduong' Jackton Serama kaachiel kod riwruok mar Rapado manotele kod Paul Omole, jaod bura machon ma Suna West Obiero Ndege kaachiel gi masani Peter Masara, ma duto te bende koro nolando kwe e kind oganda. E thuolo ma wantiere ni, wan kaka kanisa dwagomb mondo mi wanyis jothurwa gi ji duto modak e Migori County ka ni wachomo weche mag yiero ombulu midhi go tarik 9 dwe mar 8. To pile pile sama yiero gi timore ma ji ringo ka campaign kadwaro kombe mopogore opogore, Migori ka wajaneno ga ka koko timore, kendo iyudo ka kuonde ma jo siasa odhiye ji gore, joyudhe tong'ore gi bete, mine inyono, jodongo modhi kuondego ihinyo, gik mang'eny iketho, nyaka gige ji mag ohala. Omiyo lo kanisa mar SDA gi kanise mamoko, onge gima ber maloyo kwe. Omiyo adwa nanyis jo Migori County ni higa ni wagombo ni mondo mi campaigns magwa nyaka chopi e yiero, jogo mochung' duto gi jok ma chwako jomochung', wabeduru gi kwe, kendo ka wa support jok ma support, wa support giuru gi kwe, nikech jomochung' gi onge ng'ama jasik wadgi. Jogi mana joma larore mana e gik ma gidwaro, to ka gitieko to pod gin mana owete kendo gin mana nyimine. Gima miyo ji negore onge. Ka wang' udok e miereu, uland wach mar kwe kuom jogewa matindo ma wan go mwanyuolo. Nikech ka ok warido wach mar kwe, to onge kaka nyithindo nyalo campaign gi yor kwe. Kendo watemuru tamo nyithindwa ahinya kik gibed nyithindo makelo lweny e sama itimo campaign, sama koro sa yiero chiegni ni. Wabed kwarito gweng'wa kod kwe. In jago mochung' gi joweteu mochung' go, tem ahinya mondo ibed kilando kwe sa asaya miwuotho kod jogi. Kik iwe timni miwuothogo ti gi yore mag bete kod arunge kod kite ka gibago ji. Tem kwero ahinya wachno ma kineno ni nitie ng'ato manyalo kelo lweny, to ng'at machalo kamano nyaka chunge mondo wawuoth gi joma ohero kelo kwe.